Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka kotenore kod gik mopogore opogore manyalo mono bedo kod ngima makare kaka tuoche kaachiel kod midhierni mag del. To kata kamano wakelo ga jolony mopogore opogore mondo mi okonywa kata opuonjwa kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kithiedho minyalo thiedhi to minyalo geng' bende wageng'o. Emomiyo amor mokalo mar rwako wendo wa kendo daktari wa e studio odiechieng' ma kawuono. Abomiye thuolo obonyiswa ne nyinge ng'a, en nyar kanye, olonye weche mage, kae to obonyiswa ni kawuono wago mbaka kata wawacho weche mage. Machiegni e penj laktar. Erokamano Ruth. Ani luonga ni Florence Juma. Anyaringa kojwach. Tedo ta tedo imbo kamoro ni Majengo. An nurse ma Nairobi Hospital. Wan nurses atiyo gi jomoloyo, jok ma rito kaka nyarogno nyalo bet. Kendo rite makare sama ng'ato nitie gi tuo nyarogno to ne mwang'iye mondo ne ni ngimane no dibed makare nang'o. Erokamano ahinya. Seche ma wawacho weche mag nyarogno kata nas matiyo kod jogo molony e weche mag nyiroke, chutho ka wang'iyo wach mar nyarogno maduong', nyarogno tije maduong' e del en gang'o kapok wadonje matut? Nyarogno kwa wacho gi kizungu wanyalo wacho ni luongo ni kidney. Koro nyarogno en gima nigi tich matek ahinya e dendwa. Maka nyarogno bet no kethore. Tido ka bende iyudo ka dundo bedo gi ok bitiyo maber, iyudo ka dendwa ok bed maber. Koro nyarogno nigi tich mar golo chilo e dendwa. Chilo no waluongo ni waste. Waste mora mora mane dendwa nyarogno magolo. Kendo ni nyarogno nigi tich mar ng'iyo ni to pressure wabedo nade. Nyako control pressure mondo obed e yo makare. Nyarogno bendo konyowa gi bedo gi chogno motegno. Koyudo ka nyarogno kao vitamin D. To koko vitamin D ni to loso godo chokewa mondo wabed jomotegno, ok joma chokegi funjore e yo mayot. Tich machielo ma nyarogno en nyarogno bende konyowa e yor mar layo. Samwa modho pi, nyarogno ema balance pi ni kasto loke lach to wuok e dendwa. To mogik nyarogno bende golo yath mwamwonyo. Nitiere yedhe moko mwamwonyo manyaka nyarogno magole dendwa. Koko golo to bedo e yo marach. Maka wang'iye waneno kaka kare nyarogno nitiere kaka control gik mang'eny mokalo e del. Wantiere kod nyiroke ariyo e dendwa kaka waneno e picha ni. Moro inyalo nyisowa ni picha mar nyiroke gin ariyo gi machalo oganda gi. Thothne gibedo gi kar kanye e del? Nyarogno bede e tok dendwa. Koro yudo ka en piny mar rib. Tig moko miluongo ni rib. Pinyne mar rib. Koro bedo korachich gi koracham. To piny mare. O magin ariyo. To ka ng'ato nitiere gachiel be ngimane nyalo bedo maber? Pod ngimane beda maber. Newach dendwa nitie kaka adapt gi nyarogno achiel no. Yomi nyalo yudo ka nitiere ng'at man gi tuo mar nyarogno, pod ng'at machielo nyalo miye mare chabodong achiel. Koro kata achiel pod tiya. En mana kaka wanyalo wacho ni sama stima odhi, tinyalo wacho ni generator ti. Koro dong generator kao tiji cha. Koro sama mari rach cha, ka ng'ato mi mare, to mano koro bido ka generator koro kao tich mar nyarogni cha manok ti. Odiechienge nyiroke thothne ihingoga kata bedo celebrated karang'o? Okay, wang' ni wadhi celebrate kiny en tarik 14. Koro iga ka iga imanyo tich ang'wen mar adek ema ji celebrate e piny mangima about nyarogno. Koro iyudo ka nyarogno osebedo ka pinje ka pinje temo e yo ma ji diyud thieth makare. Kendo bende thiedhni okelne ji machiegni mondo ji kik thagre nyesa mag yudo tuo mar nyarogno ni. Makiny en World Kidney Day. Thoro wache nang'o kata theme mar igani kinye nang'o? Thoro wacho ni kidney health for all. Kwa loko to wacho ni ngima mar nyarogno. To bende ichaki medo ni ano kwadwa mana ni obed ni wan gi nyarogno maber, to dwa ni wakelni thiedhni machiegni. Obed machiegni kodi to bende samwa thiedhino wati gi science masani, kik wati gi machon. Koro wabiro thiedhi gi yo makare kendo wabiro keli machiegni kodi. King'iyo kaka koro serikal osetemo. Kaunti ka kaunti okete hospital manyalo luoko remo kata manyalo konyi
yudo yo minyalo ng'i nyarogni ka nitiere gi tuo moro amora. En wach maber mokalo kelo thieth machiegni ne ji duto te kaeto kod ngima makare mar nyirokewa. Ere kaka wanyalo bedo kod kata wanyalo keto nyirokewa mondo mi obed makare? Waseneno tije ma tije gi bende wayudo ni en tich mang'eny ok en tich matin. Ere kaka wanyalo keto gi mondo mi gibed makare nyirokewa? Mano ber ndi. Geng'o oloyo thiedho. Nyarogno kosekethore thiedhe tek. Koro sama nyarogno okethore, ibro yudo ni wanyalo gaya ales koro ng'ato omi nyaroke. Koro ber mondo wang'iye maber mondo oti makare. Koro dwarore ni kit ngima wacha obed makare. Kit ngima ni bedo ni chiemo michamo cha. Ichamo chiemo machalo nade. Kichamo chiemo man gi mafuta ahinya, mano ketho nyarogno. Koro dwarore ni sama ichamo chiemo cha, ichamo olembe, ichamo alode, kasi ichamo chiemo magero del, magiluongo ni proteins. To protein bok onego bed ni ichame ahinya. Tinde wan gi gima moro ma johero chamo, ring abula. Ring abula ni ok ber gi nyarogno ahinya, oketho nyarogno. Koro kiyudo ni chame ahinya, tidhi ketho nyarogno ni chon. Kasto kendo bende dwarore ni watimo orako. Exercise ber. Kitimo exercise kata kitimo orako, tiyudo ka remo ringo e dendi maber. To ringo remo no konyo luoko nyarogno. Pi be nyaka wamodhi, ng'eny ok ohero modho pi. To pi kimodho maber, e kit nyarogno yudo pi monyalo luoko godo rembi cha mondo lach owuogi. Ma amor gi gimi wacho kacha ni geng'o ber moloyo thiedho, nikech kapono ni nyarogno oseketho ne mondo mi dhi lose kata konge nyalo bedo tich matek mokalo kendo nengo thieth nyalo bedo malo mokalo. Awinjo kimulo kacha weche mag chiemo mantiere kod mo mang'eny kachiel kod ring abula, ng'ato ok modh pi, ng'ato ok chama olembe e yo makare. Adwa ni wachake kod chiemo motimo mo mang'eny. Otimo nyarogno nade mamiyo nyarogno ok dhi tiyo kaka dwarore? Koro sami chamo mo mang'eny cha, ka koro del okawe, dong koro del dwani olos godo dendi obed maber. Koro ilo ka mo ng'eny, to mo mang'eny ni dhi bedo e blood vessels. Leche mag remo? Leche mag remo. Koro kobede leche mag remo ni, koro dinore. Koro yudo ka koro remo ok biringo kaka dwarore. Koro nyarogno ok bi yudo remo makare. Koro koko yudo remo makare, to chako tho mos. To koro kodinore ahinya, to koro bro tho, ba kore gima waluongo ni kidney failure. Koro nyarogno ok bi nyalo tiyo tije cha. Mo mang'eny dino leche mag remo onego bed ni tero remo, to nikech koro gidinore remo ok nyal chopo e nyarogno maber ma ang' no mi nyiroke mondo mi otho. Ring abula timo nyiroke nade? Ring abula golo gimoro ni uric acid. Kata sami chamo ring'o ni unjo ka iyi pek. Ipek kabisa. Ipek. Chiemo no koregre mapiyo. Koro process mar loso mar rego ring abula no. Golo gimoro ni uric acid. To uric acid ni dhi affect nyarogno cha. Koro dhi ketho nyarogno. Koro not nyarogno temo golo chilo go e remo. Koro demo motemo golo tido ka koro mano kethe. Koro kido ka koro ibedo gi acid mang'eny e dendi. Ma kadichiel to krach ahinya emoko bere ahinya marach. Koso ka ng'ato nyalo weyo chuth to bende oweya chuth. Ngima bende nyaka wamor. Ing'eni jaluo ohero ngima maber. Koro wacho ni kik icham chuth. To koro maneno gima neno ni ngima onge raha. Koro sama nyarogno ni pod ber cha, cham mana kiasi. Kik wacham ka gima onge kiny moro mwanyalo chame. Amor kaka ilere kendo ilere e yo mayot ma ji duto te nyalo winjo. Namba 1, chiemo mantiere kod mo mang'eny, gik moko kaka ring abula, pi ber ka ng'ato modho, kendo pi monwa gimomiyo ber ka ng'ato modho pi. Iwacho kacha ni orako bende ber ka ng'ato timo exercise kata jako del bende mulonwa kacha. Mano gin gigo manyalo miyo nyaroke ok ti e yo makare. Kapono ni ng'ato kosebedo ka timo gigi ma nyiroke ne moro osekethore kata ok ti maber, obo neno kata obo winjo ranyisi mage e dende ni nyaka bedie ni nyiroke na ok beyo. Tuo mar nyarogno ok ibi ng'eyo ni orach sani. Niwach ibiro yudo ni sama okethore, ochalo seche moko biro ka gima en malaria, seche moko biro ni ka gima en pneumonia. Koro nyaka idhi opimi. Obiro gi ranyisi mopogore opogore. Obiro gi ranyisi mopogore opogore. Koro ranyisi mobiro kelo ni iwinjo ka dendi ol. Ina ng'ama onyap. Kata kwa dhi e puodho, ibiro yudo ka nyawadu osechopo, en otieko pur. To in pok ichopo kata nus mar puodho ni. Bende ni kitimo tich matin to koro iweyo mapek motami chalo ma ng'ane ringo. To bende oki kuma ni ringo bende ongi. Dende bende kuot. Ma ng'ato kodi otiendi to tiendi no fuong'ore.
fungore donjo iye. Koro manendo kineno tichako paro ni to ang'o matimo denda ni. Kasto bende ido ka jomoko to bro lala maber. Jomoko bok bineno layo ni. Lach lal. Koro ido ka ichako paro, inyalo paro ni to lach manyocho wuok na maber. Nang'o sani kanyocha dicho kata dide kata ding'wen. Kora dhi kata dichiel. Kata ngadhi mana matin gotieno kende. Kasto jomoko bende bro yudo pressure. Pressure gichako dhi malo. Makoro ok nyal bedo control kata matin. Seche ma nyiroke kethore, thoth nigi kethore gite dichiel kosa achiel nyalo kethore to moro dong kaber. Niwach nyarogno achiel nyalo tiyo. Sama koro yudo ni koro wakeli kata e hospital ma koro wachako gimoro ni hemodialysis. Hemodialysis ni koro en luoko remo. Mano nyiso ni nyarogni te osekethore. Ten gima timore mos. En ng'ama lidho, olidhe ngimani, ok obibiro kadichiel. Koro sama koro chopo ni koro gikethore te, eka koro ing'eyo ni in gi tuo nyarogno. Mano gimomiyo ber kwa dhi pim. Pim ber to mondo ing'e maber ni tuo nyarogno nitie, ji pimo ga lach. Koro lachno konya ahinya. Sana sana kin gi tuo pressure, to in gi tuo diabetes. Ber sami dhir daktari ni cha, to ng'iyo kaka nyarogno ni no tiyo. Niwach mago gin tuo ariyo ma ketho nyarogno ahinya ka ok iketogi e yo makare. Seche ma itimo pimo mar nyarogno, nikech iwacho ni pimonwa kokalo kuom lach, tests gi inyalo tim kanye? Siptande duto te, clinics duto te, ute yath kosi inyalo tim tests gi kanye? Test gi kaka mar pimo lachno inyalo kata pimne laboratory. To hospitale mang'eny pimo gigi duto te. Kamoro amora midhiye, kidhi hospital tibiro yudo ka ginyalo pimo lach, ginyalo pimo pressure ni, ginyalo pimo ni sukachi ni e kiwango mane. Lakini ko pim lach kendo oromo nyiso ni nitiere tuo mar nyarogno. Jomagi ma thoro bedo ga kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok mar nyiroke, number 1 kata number 1 kotenore kod tuo mabedo godo kod isane ni iwacho ni jogo mantiere kod tuo mar pressure kachiel kod tuo mar sukari, thuolo ni malo mokalo mar gamo kata bedo kod nyiroke ma okethore. Jomagi bende mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod nyiroke ma ok beyo. Inyalo yudo ka bende nyithindo nyalo yudo tuono. Gimomiyo nyathi nyalo yudo seche moko onyuole godo. Kata en gima nitiere anyuolane. Nitiere gimiluongo ni hereditary diseases. Ko seche moko in nyathi onyuoli, to nyuoli ka nyarogni cha ok nochwere makare. To bende ka jonyuoli ne nitiere gi tuoche miluongo gik moko kaka ni polycystic kidney disease. Tido ka tuono nyalo kuom janyuol to biro kuom nyathi. Koro yudo ni tuo ma nyarogno ok en ma jo pressure kende kata ma jo diabetes kende. To bende kwa medo dak e piny ka, dendwa yudo tuoche mopogore. Kaka wan joluo wan gi piny mar malaria. Koro malaria ni bende kokithiedhe kare to nyalo affect nyarogno ni cha. Koro ber kidhi, kin gi malaria tidhi thiedhi maber mondo malaria ni orume dendi. To bende jok ma bende nyalo yudo tuo ni kendo gin jok mohero muonyo yath. Awach jok mantie gi arthritis. Dong in gi rem kata oguchi rami, rem biro. Tin koro isiki ka yedhe imuonya ma daktari ok ondikoni. Idhi adhi e kemis wacho ni miya yadh cha. Koro yedhe kaka brufen kata diclofenac inyo nyarogno. Kiyudo ni in gi rem, chak gi gimoro kaka panadol. Mano endo ok hiny nyarogno ahinya. To kichako gi moko beto muol ne nyarogno. To kichako gi mamoko gi bro idho nyarogno. To bende nitiere bende infections manyalo inyo nyarogno. Infections gin glomerulonephritis. Koro yudo ni seche moko ne ina ga onda katin mana gi sore throat. Koro iwacho ni mae en aina tuo moro amora. To seche moko ne wach dendi ne onge gi pek mar gore gi tuo ni, nyarogno koro dhi inyore e process mar muonyo yath mek sore throat gi. Koro magi bende nyalo affect nyarogno. Lakini masana ma inyo nyarogno en mana diabetes ga hypertension no. Diabetes, hypertension, muonyo yedhe makweyo rem, ma in gi matin timuonyo ne yath, sama tin timuonyo yath. Yedhe gi dhi to chokore to nyalo kelo chandruok ne nyarogno. Yiero chamo chiemo mantiere kod mo mang'eny nyalo kelo ni chandruok mar nyarogno. Iluoro alot, inisiki chamo mana nyama choma kachiel kod weche makamago nyalo kelo ni chandruok mar nyarogno. Po nono miseneno ranyisi gi miyudo nitiere kod tuo mar nyarogno, thieth thoro chalo nade? Itime ga nade? Kikidhi mabor kikisudi kidieny mar 2 mane mbaka ma wagoyo.
Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre bende odonje chenro mopogore opogore kaka tuke. Wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mamalo mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar adek higa mar 2024 dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mondo iyud wendani kaka sikiza ting mari dimana *860 *418# to parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimora mora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Kitume mowa kelonu otenore en dhadhu magi. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen Otieno. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono waketo maino e weche mag nyiroke, gigo manyalo ketho nyiroke ni kachiel kod kaka nyalo fwenyo ni samoro nyiroke ni osechako bedo kod chandruok. Ranyisi mabende thothne oganda temo neno en kapono ni dio tiende ni ineno kofwenyore, iwinjo kiol, samoro bende kaka ne daktari wachonwa kaka jalony marwa ne pimonwa inyalo olopi kata ok inyalo olopi, mago gin moko kuom ranyisi. Seche ma ng'ato oseyudo chandruoge gi, thothne thieth mar nyiroke chal nade? Thothne thieth mar nyiroke gin ariyo. Sani gima nitiere iluongo ni hemodialysis. Hemodialysis en luoko remo. Koro iyudo ka ng'ato nyaroke kokethore, do nyarokno ni ema luoko rembo mondo gol chilo ka. Koro sama okethore, chilo mane dendi ka dong' mana kanyo. Kaka ineno ka ng'ato lae lum, to lum wang' cha. Koro chilo go donje dendi, koro wang'i kamano. Koro imiyo ng'ato nyaka bi mondo waluok remo. To bende jomoko nyalo wacho ni gino gidwa dialysis ni. Gidwa ni mana agaya. Koro gini biro nyiso gi mana chiemo ma nyaka gicham. Koro chiemo ni ema gichamo, tiyudo ka ibiro nyisi ni kik gicham
chiemo magero del. Niwach chilo wuok e chiemo magero del, mago proteins. Ema sana bro kelo chilo, mek acid go gi waste products mani dendi go. Koro kitamori dialysis to kamane kako bro timo. To ma thiedho shida mar nyarogno en transplantation. Transplantation ni en ni ng'at machielo mi nyaroge. Koro iyudo ka newach koro meki okethore, newach koro ng'ato nyalo bet gachiel oyie miyi. Koro igolo mare cha timedo ni ewi mintiere godogi. Koro mae mabro tiyo tij luoko rembi. Koro kotimni kamano tiyudo ka koro ngimani nyalo dok kaka ne en chon. Koro inyalo dhi tich kaka ne idhi maber, inyalo timo tijegi ka, inyalo chiemo, iyudo ka ngimani kendo duogo. Ichalo ng'a omi ngima manyien. To lakini pod otek. Newach mondo omi nyarogno pesa dwarore. To pesa ni iyudo ka serikal nigi gimiluongo ni NHIF. Mano insurance makonyo dhano chulo thieth gi mar nyarogno. To seche moko ok oromo. Koro iyudo ka pesa no rumo, to kionge pesa to koro tami. Koro iyudo ka dhano bende moko seche moko gi tuo mar nyarogno ni. To kipangori maber ni in gi pesa, to bende ilokoni aloka maber. To koselokni koro ing'iyo kaka imuonyo yath. Niwach nyaka imuony yath mondo dendi ni oyie nyarogno ni. Niwach noken mari. Koro koken mari to dendi nitie gimoro ni jeshi. Jeshi ni kata askache gi gin joma geng'oni tuo e dendi. Koro komi nyarogno mok maricha, gidhi nene ka gima en tuo moro. Koro en jasigo mar dendi. Koro gichako gore kode. Koro mondo dendi oyie mondo kawe ka gima en mari, timiyo gi yedhe miluongo ni immunosuppressant. Koro gin gikonyo dendi yie gimobiro ni e dendi manyien ni. Nyarogno momi manyien ni mondo kigigoye mondo gikethe. Koro yathe mabro gaye kamano endo, lakini bere ni kwa timo ni kidney transplant, to koro inyalo dok e tijegi kaka ne in, kendo gimani bende bedo maber moloyo. Awinjo kiwacho kacha ni ng'ato nyalo golo nyarogno kato iluo ni moro cha, ok ni golo maricha iluoya ka gin ariyo kama seche moluoe dhi bedo nang'o, dhi timore nang'o? Koro samiluoe ikete mane wi, do ineno ka iwa opogore. Inyalo chunga chunga? Yes, koro inyalo chunga chunga? Koro magi nyarogno mokethore ariyogi. To nyarogno momedgi oket mapiny gi ka. Koro en mane pinyi ok en iya ahinya. Emomiyo kata koseket ni nyarogno, ok idhi ni koro ichako gori gi mpira, ni koro iringe pap. Newach en oko matin, ok opondo kamagi. Koro nyaka irite e yore aurako mitimo, to bende nyaka koro ibed ng'ama muol e ngima, ok idhi gori, kata idhi timo gimoko kaka rugby. Mago tugo minyalo wach ni mago to koro weri godo matin. Wach gin tugo manyalo kenyo hinyruok e yo mayot. Iwacho ni en gi oko matin, to tuke gi bende nyaka iwe, kata chapni matek nyaka iwe. Tiende ni gimoro matin nyalo tuome macha kinye kama entiere ni onyalo lwar, koso onyalo bedo na ok onyal lwar. Newach osoe iye. Ichalo gimo osoe mfuko iye mar bundi. Ma bundi wani nitiere gi layers mopogore, koro osoe piny mare. Ok onyal lwar owuog oko. Ero kama na enya. Okipimna ni en ng'ama nyalo chiwo ne nyawadgi nyarogno ng'ata koso nyaka bedie ni inyalo pim ng'ane ka nyaroke ne kata rembe nyalo organ nyalo donjo gi ma koso. Ng'ata nyalo miyo nyaroke. To nyaka ibed ni ibedo in jaigni 18 gi wiye. Newach e pinywa Kenya waka pod wamiyo mana nyaroke ne jok moyie kendo joma ngima. E pinje maoko inyalo gol nyarogno ng'at mane tho kata mosetho, ginyalo golo. Ka girito gigolo kapo ng'ano tho ahinya bodhi, kasi nyalo mi ng'ato mane nyaroke okethore. To newach wan pod wan ni nyaka mi kuom ng'ama ngima. Ng'ama ngima no nyaka yie. Oyie mondo omiyi. Ok nyal nyiew, to bende ok nyal chune. Nyaka oyie no nyalo mi nyarogno no. Koro ng'ata ma en igni 18 kadhi mbele nyalo mi nyaroke. To bende nyaka bed ng'ama ngima. Ok ni eno tuo to pod wagolo nyaroke moro. Nyaka bed ni obende dende no ngima ekwa gol nyaroke no. Ok ni obed ni eno tuo kati chako igolo nyaroke. Seche ma wacho ni eno tuo ni gin tuoche kaka mage malaria, tuoche kaka mage typhoid, tuoche kaka mage ma TB, koso ng'ama tiyo gi tuoche mage mok nyala golo nyarogno. Koro nyarogno ni mondi goli mi ng'ato nyaka wapimi waneni nyaroke gi gote tiyo makare. Wach ko giti makare tagol achiel dong mana inyi
Newach machacha, newach odhi kao pek, koro bende odhi sim chon. Koro mondo kiko sim nyaka wapimi wane ni nyaroke ni tiyo kare. To kata manu wadhi golo no, ok wadhi golo matiyo maber ahinya. Wakao ma tiyo matin e piny moro ni. Koro maber ahinya idongo. To ma percentage ni mari tiyo cha tin emwagolo mondo wawe gigi matiyo maber seche te. Kasto bende nitiere tuoche moko kaka ka in gi TB. Ka in gi TB mar nyarogno no, ok TB ni mora mora kamoro, mar nyarogno no ok wabigolo. Jomoko bende nitiere gi tuoche moko kaka kansa. Ka in gi kansa bende wabro wacho ni in we kikwami shida moro kendo to pod in gi tuo moro bende migori godo. Kasto bende inyalo yudo bende ni anyuolau ji nigi tuo mar nyarogno. Koro ka anyuolau no already nitie gi tuo mar nyarogno ni, to kwang'iyo ngima to neno ni mbele kae inyalo yudo. Ok wabigolo newach ok wadwa ni wagol nyarogno ni kasto bang'e biro ywaknwa ni ine mani miyo wayudo tuo ni. Koro nitiere gimoro ni ethical committee. Ethical committee gin jok mabet mang'iyo ni ng'ama dwa golo nyarogno ni oyie golo kende to ngimane chalo nade. To upime buneno no onge tuo moro amora ma bende nyalo hinye mbele ka kogolo nyarogno ni. Ma en nonro matut mitimo kapok ng'ato ochiwo nyaroke ne ng'ato. Manyiso ni nyiroke gi bende nitiere kod percentage magitiye. Nikech awinjo kwacho ni nitiere moro mapek ne nyawadgi. Thothne ang'o maditama ni ma anyalo tiyo maber. Ang'o miyo kitiatia kamoro achiel nikech gin kanyakla, giyudo chiemo kanyakla, giyudo remo kanyakla. Ang'o matimore ka? Nitiere gimoro ni glomerular filtration. Filtration ni en kaka nyarogno loso lach kata kaka o filter pini. Koro nitiere percentage mimiyogi. Koyudo ka percentage gi ni piny ahinya, to koro man piny ni emibro kao. Lakini bokibi kao nyarogno ma percentage ne osechopo 50 ka dhi piny ahinya. Mano kendo koro tije no ineno ka ok dhi dak aming'a. Newach mano nyiso ni ochiegni chopo gikone mar tich. Koro nyaka ing'e ni nyarogno ni lachni giloso kiasi mane. Giloso percentage man malo koso man piny. Ka en makare tigole agola. To ka en mapiny tiweye. Iwacho gani gimoro amora man gi berne nyalo bedo gi rachne kata nyalo bedo gi pekne. Bende wantiere kod risks kata anyalo kete gi dholuo machal nade. Bende wantiere kod risks mag transplant kata chandruoge manyalo biro kotende kod ikawo nyarok ng'ato imiyo ng'at machielo, risks manyalo bede. Kata doko ni en mar jolo ngima ng'ato, en mar konyo. Obiro ga gi msigo matin. Mana kaka yedhe mwamuonyo nyalo bedo gi side effects. Kata tuoche mwatemo thiedho duto te yedhe mwamiyo nyalo bedo gi side effects. Koro kata nyarogno ni sama watemo miyo ng'at machielo, ng'ato nyalo bedo gi side effects. To ken hero, en gima nyalo timore apoya, newach onego beni kapok igolo nyarogno no, ing'iyo ng'ano maber. Ing'iyo ni rach moro ok nyal wuok. Koro kata ka rach moro nyalo wuok, ok ne en gima ne one, en gima opore. Koro inyalo yudo ni omi nyarogno ni, to dendi tamore. Dendi nyalo tamore. Dendi reject ba tamre, ba koro okodhi tiyo ni. Makati ma imadho yedhe mani wacho ka? Kata mi mana yedhe go, to tamore. Newach askeche ka, koro tek moloyo. Koro giketho nyarogno ni kanyo gi kanyo. Kasto bende, inyalo bedo gi blood clot. Inyalo poto mar remo. Rembi poto e yo mayot. To remo no ka poto to nyalo dhi kamoro amora bende ba inyi. Seche moko kaka nwaneno leche matero remo ka gi magolo ka. Kaso ntiere bende pipe magolo pi oko. Pipe magolo pi oko no nyalo winyore. Koro ko winyore to koro iyudo kodinore. Koro lach ok nyalo wuok. Koro mano bende complication moro bende manyalo bet. But newach koro bende yedhe mwamiyi ka miyo askeche mar goyo tuo moko bedo piny. Koro teko gicha bende odok piny. Koro yudo ni ka nitiere infection moro amora, tinyalo yudo mayot. Koro teko ni cha mar fight diseases moko koro rumo. Koro ne piny ahinya. Koro mano bende nyalo bedo risk mar yudo kidney transplant. Kasto bende moko ahero ahinya mabiro en cancer. Seche moko be cancer nyalo tuch koa kamoro nono. Nwach kapok otimni kidney transplant obedo ni nwang'iyo ni en gi risk mar yudo cancer. To seche moko nwach oduoko immunity no odhi piny. Koro yudo ka dendi chako yudo tuoche manionge godo. Koro cancer bende nyalo bedo.
En eyo minyalo kony godo nyiroke nyako Ramogi Ajwang transplant mane achiel kuom yorego kata dialysis kaka noleronwa. Iwinjo ber mar transplant, iwinjo risks kata gigo manyalo timore ponono ni otimni transplant. Thuolo chal nade mar risks gi? Be nitiere kod penjo moro amora madiher mondo mi penji? Thuolo bera chuth. Waka uyo to ka waduogo to kanye madhi chako godo penjo duto te nikech bro dwoko mana kama ne wachake chendo ni kare geng'o ber maloyo thiedho. Kik isud kata matin wawinje kidieny mar adek ma bende en kidieny ni wayud kaka wanyalo konyore kanyakla. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer-tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim, and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Ikrine nyiero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dang'o biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Wan gi starter feeds aina ariyo. Nitie starter feed ma minimum 28% but en very fine. Koro en wa prefer ahinya ne joma tiyo gi reche ponds. The difference or pogruok e kind grower ma minimum 28% to gi starter ma minimum 28% en mana ability mar grinding the screen mwatiyogo. Chiemo mwamiyo kata ka ok en high protein, rech yudo protein moko bende e gimara luma ne ponte waluongo ni alpha. Joseph Kuria Irungu alias Joey shall suffer death. Bang' bura moseyware kuom higni ma ok tin ne 6 gikone Joseph Irungu ong'adne buch tho ewi nek mar nyadendi Monica Kimani. Ka wang' ochopo saa 6 otieno to dakteche te ma thur kae bochako ng'anyo margi. And if nothing is done urgently, the health care system is going to collapse. Lakteche oramo ni ok gibidonje tich kiny ka jood bura bende oseyo migawo mar thieth kuom rem winjo laktechego. Ni decision mane governor otimo koluwore gi chik, koluwore gi katiba kendo koluwore gi Urban Areas and Cities Act. Doho ma Kisumo ong'ado ni board matayo boma ma Kisumo ne ochuogi e tok chik.
penj laktar kokalo RamogiTV ka wacho ni ngima en mwandu. Adwa ni bed thuolo, adwa ni penjo duto te ma inyalo bedo godo kendo achako kod simb Dan. Daniel, hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni. Yes, mo Daniel kan yot ko dai kana ko penj laktar ne ya. Ni ko kono agolo awinjira ni jatu mangi na rokasia na donga sia. Anya mo bedo kisida moro kata ka lo bedo ni ko na yutuiri manya ka ina. Ko so ma do ke be ya ba lo bedo kisida moro. Ko sa anya bedo sawa. Ero kamano. Mai ko penj laktar ni ko na kai. Ero kamano nyapa ni nyalo duoke ko golo nyaroke achiel ni. To achiende modong godo ni. Thuolo chal nade kata chances ge chal nade mag bedo gi chandruoge oso nyalo timo nango. Koso bro beda sawa. Kaka Nyasaye ochuewa, dendwa pod nyalo tiyo gi nyarogno achiel. Koro kimiyo ng'ato achiel to nyarogno modong ni dhi tiyo tich kaka riyo nyocho tiyo. Koro onge shida moro amora minyalo bedo godo. En mana ni kaka wacho ni to nyarogne kelo biro newach kit ngimawa kata infections kata kin gi pressure to king'iyo maber kata ka skachi ni malo to ki control. Koro kisemiyo nyarogni achiel cha bende ni rito ngimani mondo idak e yo makare. Koro kata kiwinjo kituo to dhi hospital mondo ng'i. To bende kisegolo nyarokni ni ok idhi dala ibedi iluwiga mondo neni otiyo nango. Koro ibiro ka daktari miya appointment mopogore. Koro kidok ire to ng'iyo kasto biro chopo bang'e kama oweni in kare koro aweyi dhi nyime gi ngimani. Koro achiel no oroma. En mana ni apani mondo miki kwa chop kacha watema ne warit nyiroke wagi kapok ochopo mabore. Yena mondo mi kawie simbo Odhiambo. Odhiambo, penj laktar, hello? Yes. Wawinji penj laktar? Mo Odhiambo ko Makara. Machiegni. Apenjo laktar niya. Nikech nitie seche moko kata ka wuotho distance mabor, to kata ka wuotho mabor ahinya to awinjo ka yweyo mang'eny sana, kendo awinjo ka aol matek kabisa, lakini to kanyo kafwenyore kata ka lit. Koro ok ang'eyo ni mano to nyalo bedo shida mane, nikech asechanaga kuom ndalo mang'eny. But ka monego yath go donjo kod pien, koro ok ang'e nang'o marach. Koro anda wachni mano shida manyalo biro niwach tuoche mang'eny. Ok wanyal wacho ni en nyarogno, ok wanyal wacho ni en adundo. Mondo wang'e gima time ber kodhi e od thieth. Mondo wapime wane ni ang'o momiyo ool kamano kata mucheno timore kamano. Niwach nyalo bedo kata ni rembi tin, nyalo bedo ni shida nigi nyarogno, nyalo bedo ni shida nigi adundo. Koro pime maber. Mondo koro wapithiedho gima wang'eyo. Jacqueline, hello, penj laktar? Jacqueline, hello? Penjo laktar ni ya. Awinji ma Jacqueline ka wuoko mabe Buya. Wawinji? Wacho ni ya. Daktari wacho ni thieth mar kidini ni malo. Nyiso ni jok magole gi bei matek koso bana thieth ema kelo bei matek no. Kasto penjo na mar ariyo kendo. Penjo ni to ang'o ma kopeket ni godo to yath ming'ono ni ing'onyo pile koso nitie mana ing'onyo mana bang' ndalo matis iweyo. Erokamano ahinya. Abiro chako gi mogik. Awacho ni komiyi nyarogno mar ng'at machielo en gima wende dendi. Mondo dendi oyie wendo mikeloni nyaka imuony yedhegi. To yedhegi chalo ka chiemo. Ibiro muonyogi pile to ibiro muonyogi e sa machalre pile ka pile. Obedo part mar ngimani nyaka chieng' moro koro ka Nyasaye ogoli e pinyni. Niwach sama iweyo cha to idhi chiwo askeche mar dendi madhi ng'eyo ni ma wendo mar dendi. To wendo no gineno ka gimen tuo. Koro gichako kedo kode. Gikedo kode ba gikethe. Koro gibiro kethe bichak iduoge dialysis kendo. Koro yath emamiyo dendi mondo yie wendo ma odonje dendi ni. Yena kaw simb Eunice kapok olal na kati wachak waduogi e penjo mane waweyo batheno. Eunice, hello, penj laktar? Hello, Nadine. Machiegni Eunice? Apenjo ni ya. Amiyo nyathi moro ma tiende kuot. To asetemo thieth njo piny kidini go nyaka urea go tetete.
onge gima oyude iye to kaka omedo muonyo yath ka tiende nomedi kut koro apenjo daktari ni tuoni onyalo bedo ang'o? In kon mane? An Kisumu. Intie Kisumu, eh? Nyathini rom nade? En ja 15 years, en e form 1. Aha. Koro kuot mar del ni bende biro gi tuoche mopogore. Nitiere gimoro ni nephrotic syndrome ma bende en tuo nyarogno mamiyo protein rume dendwa nyalo kelo kuot. Kata mana tuoche mek adundo bende nyalo kelo kuot mar dend nyathi. Koro gima nanyalo wacho, kinde wa celebrate World Kidney Day to en Kisumu. Hospitali mopogore opogore Kisumu bro celebrate World Kidney Day. Onyalo tingo nyathini mondo dhi ong'i ni to kuotni biro nang'o. Niwach kuot ok nyal biro gi nyarogno kende. Nyalo bedo ni adundo bende ok ti maber. Kata nyalo bedo ni en gi tuo mar kidney miluongo ni nephrotic syndrome. Koro ber mondo dhi ong'iye ni ang'o matimore. Manyiso ni en gima nyalo koko ng'iye mapiyo piyo to nyalo kelo chandruoge mang'eny mokalo. To yedhe kani wacho ni imuonyo nyaka chieng' moro itiek wuoth e pinyni. Mago nyaka chieng'. En chimbi mapile. Ni wang'iyo kata risks kata gigo manyalo timore ponono ni ng'ato timne transplant. Risks gi thuolo gi chalga nade, chances gi chalga nade mondo mi gibedi to kosetimne ng'ato transplant. To kapok iduoka, mondo mi akawie simb Judith. Judith, hello, penj laktar. Judith kawuok Ragenge ni. Machiegni Judy. Hello. Wawinji? Kora wacho ni nitiere shida mano go osebedo kochanda to ne asedhi e picha mogo picha yudo ka kidney nigi gas moko mang'eny. Nigi? Nadhi e picha koro nitie chako nyisa ni mondo adog adhi kamoro ni Siaya mondo odhi ochako goya picha moro kanyo. Koro pok ta yudo pesa madhi go to gino osebedo karama maka kulra to kodwa na chung' omaka maka bath kopa konchie. Awuok Ragenge ni Kogonyo skul. Koro tuo mar rem mar nyarogno nyalo bedo ni nyarogno yudo infection. Nitiere tuo mar kalayo ma koidho malo to nyalo affect nyarogno. Nitiere tuoche moko bende manyalo affect nyarogno. Koro rem mar nyarogno ka seche moko ken nyarogno kende. Nyalo be kata ni tuo e dendi malo to biro gi piny. Koro picha no konyo wang'eyo ni to en ang'o. Koro de ber kogo picha ni mondo ne ni nyarogno negi chalo nade. Niwach kigo picha to picha ng'isi ni nyarogno ni kare kata matuo. Koro mano nyalo konyowa pogo ni tuo mane momako nyarogno kata ni remni kanye. To magi bende nyalo tim kod kadi mar sirikal NHIF. Duto te sirikal kadino ibro yudo ka o cover tuoche mang'eny. Gimomiyo ber ka ja Kenya moro amora maonge godo to yud NHIF. Niwach mano golo ni pek mar chudo cha. Koro chudo bedo mayot. Kata doko ni idwa lok okumba mar thieth pachoka to miloko no bende koro oganda jo Kenya no donje adonja. Mano be jo Kenya donja. Yena ka simb Daniel kapok olalna. Kiyena. Ayeni. Daniel, hello, penj laktar. Machiegni. Daniel, wawinji? Na penjo niya. Iwinjo ka bati kuma nyarogo njino iwinjo ka lit rani kabisa. Seche moko to seche moko borumo mando koro nyisa ang'o nikech kawinjo ka kuwuoyo ndana awinjo kata mawinjo sidano. Erokamano nya Daniel. Litno nyalo biro gi yore mang'eny. Kaka nawacho cha ni ber kwa modho pi. Nyarogno ka okimiyo pi moromo to bende otuo. To sama otuo no to bende yudo ka infection bedo mayot. Gik makelo tuoche gi bedo kanyo koro ok luokre oko. Koro sami modho picha to konyi luoko nyarogno ni. Koro kiluoko to koro remno bende rumo. Lakini pod bende ber ng'eyo ni remno agi kanye. Koro pod onyalo dhi hospital ba pime kata goe picha ong'i ni nyarogno man gi kono no dhi nade. Lakini anda wacho ni omodhe pi bende mondo otem luoko nyarogno no mondo gik ma kelo tuo ka pod owinje to dogi mondo mi cheke ane. Antiere kod Dan kende line mano Dan machielo awito Dan. Weche gi tek to bende gi yota. Inyalo gengi to bende kapono ni ok gengi to nyalo kelo chandruoge mang'eny. Ne wang'yo kata chances mag risks. Dan molal nwano
penjo kacha ni olo pi kata olayo mang'eny seche mag otieno kata di uchiel. Onyalo bedo ni nitiere kod chandruok mane? Koro mano luwore gi ik ng'ato. Kwa medo dongo, ka ikwa medore, to koro iyudo ka prostate wa bedo maduong'. Koro loro kar lach makadho cha. Koro ibiro ni gino endo, niwach lach obet kacha, koro irritate. Iwinjo ka gimidwa dhi layo, to bende kidhi layo to ok wuog te. Wuok mana matin. Gima kendo kelo shida no, kin gi tuo skari. Kin gi tuo skari yudo kilayo mang'eny ahinya gotieno. Koro ber kopimo gik moko ariyogo. Kata ong'iyo ni en gi tuo skari, to ken gi tuo skari, to muonye yath mondo duoge e levels makare. To ka iga osekadho, 40 kadhi mbele, ibiro yudo ka prostate chako bedo maduong' mos mos. Koro mano dino yor lach. Koro ber kodhi ong'iyo ni to ochalo nang'o, to mano biro luwore gi ike. Ahero kaka iduoke maler mokalo. Omiyo Dan, ageno ni iyudo konyruok. En twak mano onego bed ni kawo seche mang'eny matin, kata neno ka thuolo mayo wang'wa ka adwa ni mondo mi wang'iyane kapo nono, nikech ni mulonwa kacha ni del nyalo reject kidney kapo nono ni osemiye ng'ato. Ere gima onego bed ni timo mondo mi kik deni kik reject? Namba achiel ni wacho nitiere yedhe ma nyaka ng'ato muony nyaka chieng'. Ang'o kendo mitimo mondo mi del kik reject kidney? Mano gik moko kendo nyaka ing'i ni skachi mar dendi ochopo kanye. Koro skari mar del ni ber kimuonyo yath kendi kontrole. Pressure bende ber ki control. Dendi be kik iwe bed mapek ahinya. Pek bende nyalo kelo shida. Noch koro dhi diyo nyarogno kuma ne wakete ka. Koro remo ok bi kadho maber. Kasto kendo ok itho wuotha wuotha. Noch koro askache ka nindo. Koro kitho wuotha wuotha koro yudo infection. Infection gi nyalo miyo nyarogno infection gi nyalo inyo nyarogno. Koro ko inyo nyarogno to nyarogno nyalo fail kendo. To moloyo duto te, doge pim kaka daktari owacho. Wach daktar konyo ahinya. Puonj momigo te, kik iwe kata achiel, luw chik go, mani biro yudo konyruok. To bende kik imuony yath moro amora. Samoro amora mituo. Ok ibi chalo kaka koro dhano maonge gi tuo nyarogno, sama tuo to osedhi chemist onyiewo yath. In nyaki iwuoth bichop hospital. Nitiere yedhe moko bende manyalo inyo nyarogno ni kendo. Koro nyaki dhi hospital mondo ng'ine yath mane mok bi inyo nyarogno. Ka watieko adwa ni mondo mwang'e ni kaka wanyalo improve kidney health. Ne oganda duto te be ni ionge kod tuo nyarogno to kwadwa ni chop kama itimo ni dialysis, ok wadwa ni chop kama koro ni idwa ni tim transplant. Kaka wanyalo rito nyiroke mondo mi obed maber. Ji omodh pi moromo kaka ni wachonwa ka. Gik moko kaka nyama choma, ji kik donje kata kik rakre godo ahinya. Chiemo mantiere kod mo mang'eny, ni wacho kacha ni kik ji cham. Exercise ni wacho kacha ni nyaka ng'ato tim. Modong' en mari kaka jalony. Yes, ka mede miwacho no, ng'at moro ma mantiere gi midekre kata tuoche kaka pressure gi tuo skari nyaka ging'i ahinya. Niwach magi mamedo inyo nyarognowa. To bende ngima nyaka rit. Nyaka warit ngima kaka wadak. Kik wamadh kong'o mokadho. To ndawa to waket oko. Niwach ndawa to koro bro inyowa ahinya. Koro mada wach ni kiny wan gi World Kidney Day. Arwako Nairobi Hospital. Biuru mondo wapimu wane kaka nyarokeu tiyo. To bende molo mago duto te wan hospital matimo transplant. Watimo loko nyiroke mokethore. Koro kin gi shida no, bimondo wabende wathiedhi, molo duto te to bende watimo dialysis. Dialysis mwatimo ni malo matin molo hospitande mamoko. To kwan kende mwatimo transplant, nitiere hospitande moko kata piny mangima bende mapod timo transplant. Kiny en World Kidney Day, iwinjo kako puonjwa maber mokalo kotenore kod weche mag nyiroke. Anjo ka producer na wacha kar exercise kanyo kachiel kod chamo chiemo ma otimo mo mang'eny. Ma en puonjwa waduto te Perpetua. Omiyo waduto te wakawe e yo makare. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi kata mondo mi imed go kode mbaka kotenore kod weche gi inyalo yudi kanye? Namba na en 0710 81 79 51. Inyalo nonwa kendo 0710 81 79 51. Tiri gimani wacho kani wachako chendo ni geng'o ber moloyo thiedho. Mana adiera, geng'o ber moloyo thiedho. Kendo bro miyo okitigi pesa ahinya. Maka bet wanyalo chako kawuono wang'e ni kaka wanyalo temo rito nyiroke wa mondo mi obed makare. Ka watimo gik miwachonwa gi duto te.
amor mokalo mar bedo kod chenro mar penj laktar. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa luongi tibo biro. Ibo biro koso itieko rikodwa. Abo biro. Isingo ne nyikwa Ramogi ajwang'e kamera ni ibro biro odiochieng' machielo ka waluongi e penj laktar, omiyo kwa luongi tibi duogi. Abo duogo. Erokamano ahinya. Nyaka kamwa gike no. Isebedo kirito nyirokeni e yo makare, koso isebedo kiketo nyirokeni gi tich matek mar rego ring'o kaachiel kod protein ring'o makwar ni wacho ni red meat chamo alode kaachiel kod olembe, bimodho pi moromo, bitimo exercise. Kapo nono ni ok itimga, wanyalo chako kawuono. Wachoga pile pile ni it's never too late. Inyalo chako kamoro amora sa asaya. Ne jogo picha mawa. Erokamano makende ne director na Philip Ochieng, erokamano mathoth. Director na Perpetua Okoth, erokamano mathoth. Ni jahera mar chenro ni, erokamano makende. Ageno ni puonjori, an bende apuonjora, an iluonga ni Ruth Otieno, warom kendo odiochieng' machielo, riti masani.